Oganda jo Kenya mabende nolalo mwandugi gi ngimagi e tulo mar tok yiero mantiere kind higa mar 2017 nyaka higa mar 2022 ojiw mondo chiw nonrogi mondo mi sirikal ochulgi. Seneta mar kaunti ma Kisumu Tom Ojienda nyogolo lendo makamano ka olero ne kaolore gi winjruok e kind jatend piny Migosi William Ruto gi jatend ODM Raila Odinga, sirikal telo mokwongo biro chulo ji makamago. George Amulo nigi ler mathuth kauki kaunti ma Siaya. Nyaka ne nyithiwa tho e godruok manotimore 2017 yiero mokalo ariyo ne pok ochulgi. To sani sirikal nong'ado ni idhi chul nyithindo kata joma ichowita ngimagi gi joma ne biashara margi kata wendegi okethore. Koro daher kwayo joma nikani gouru kwan gik mane uluz kata mane okethore uter ke sani sirikal chulo. Gen Z mane goko can therefore find some place to get compensation. Those who lost their lives, those who lost dear ones will be compensated, including those who lost businesses. Mano seneta ma Kisumu ngire Tom Ojienda ma ochiwo kwayono ka ofulo ni ofise osechako konyo jogo manowito ngimagi to kod mwandu e kinde tulo matok yiero go mondo mi oyud chudo. Senate office ma Kisumu wanwaya office wa compile kata waloso list mar joma ne gigi okethore te. We will compile a list of those who have claims since 2017 and submit to government for compensation, because the agreement between Raila Amolo Odinga and William Ruto is delivering for the first time. Ngire Ojienda nowacho wechegi kinde manotelo e chenro mar solo omenda mar siro riwruoge mag mond liete mama binjo e kar chung' od bura ma Bondo ka jaod bura machon ma Kisumu Central Fred Ouda to nofulo mana ni koluwore gi kit kweto kod dongruok ma sani gisechako neno e pacho kae ok gibi wuok e piny owacho mar broad based. Ka ng'ato nohero Saidi dine gigonwa kura 2022 donge kamano ok nyal bukri ni wan pile kwa chung' tigori kodwa. Ka koro sani kwa makre gi William Ruto ti bukru ni koro awere gi William ni koro dhi miyowa kom. Milion ma jachien koso ku miriambo. Jokanyana mwone broad-based government. Tek ni Raila gi Ruto nyiero kaka nyiero cha. Tek ni gichamo mandas together. Nyasa chieli Ruto mwamoya. Ruto nga maber Saidi. To kochwanyo baba hawawe gi kanyo. Gisani William emwadhigo. Mwone broad-based ongeloko. Nyasino bende noyuorie gi jachung' mar jagoro mongirore migawo mar arita pacho kae Dr. Raymond Omolo, Charles Osako to kod jasiasa Zack Masiro maduto nosingo ikruok ma gin godo mar siro dongruok wa Keini to kod mond liete. Gimokela ka maduong' en wach mond lietegi. Makawuono biro timo ne mana chakruok maru. Wabiro miyo special date modhi bire gi team wacha. Agenda PS maduong' en wach school, mar ariyo en wach kanisa, mar adek en konyo nyithindo mathindo mok nyal ma jonyuolgi samono weyo ka pod tindo. Ang'e ni joma mine gi chandorega. Jogi tero nyithindo e skul, moko goyo maka, moko tong'o mana yiende ka tero e skul, chandruok nitie. To kuom mano wawacho